Chudo mag omenda mag okumba manyien mar thieth mar SHIF chakore ayanga tarik 1 dwe mar abiryo higani. Mano oyangi e kinde romo mar pedho chike manyicha jopiny ochwale pachgi e boma ma Nairobi. Kaka Yuto Mondi leronwa, chudo mapile ne ji ma osebedo katiyo kod SHIF biro dhi nyime, kendo thieth ibiro tim nyaka chop tarik 1 no, kama ibiro darie ka idhi SHIF. Jumbe ariyo bang' jopiny chwalo pachgi e wi paro manyien mar okumba mar thieth mar SHIF, migawo mar thieth oloso chikegi koro kaluwore gi paro mane gichoko, kendo rito chwalgi e od bura kapok okadhgi kaka chike mabiro tayo okumba manyien mar thieth SHIF. Maduong'ie chikegi mirito chwali e od bura en ni chudo mar SHIF chakore ayanga tarik 1 dwe mar abiryo higani, ka ndikruok kaka jokanyo mag SHIF to rumo tarik 30 dwe mar 6 higani, ndikruok mabiro nywando jokenya duto nyaka ma ondikore kaka jokanyo mag NHIF. Chudo kaka ne oriko osekete ok bibedo matin ne Sh300. Ji ma ondiki biro ng'ado 2.7% mar osara margi, kama ok ondiki to biro chulo 2.7% mar mwandugi kaluwore gi nonro ma ibiro tim kod piny owacho. Ji ma ok binyalo chudo ibiro yangi kod jotend gwenge kendo ibiro chiwnegi sir kod piny owacho. The amount payable shall not in any case be less than 300 shillings per month, and that contribution shall be required to be paid 14 days before the lapse of the annual contribution of the beneficiary. For households in need of financial assistance, the Ministry of Health, the Ministry of Social Protection, and the county governments shall identify the households that require financial assistance and submit the list of such households to the Social Health Authority. The national government, that is now the Ministry of Social Protection, and the county government, county executive member responsible for matters relating to social protection, shall then contribute on behalf of these households in need of financial assistance. Kata kamano e kwanni nitie ji ma oket thenge kaka rowere ma osechopo higni 25 to pod odak kod jonyuolgi kendo onge kod tije. Rowere gi biro chulo Sh300 kuom dweche 12 mag higa achiel. A person who has attained the age of 25 years and has no income of their own or is living with a contributor shall be treated as a household separate from their contributor and shall pay 300 shillings per month. Gino maduong' ahinya ma opogore kod chike mag NHIF en chudo mar chuo man kod mon ma ohewo achiel. Kuom medo dhako moro e kad mar SHIF, ibiro chulo omenda marom gi ma ichulo pile ne dhako ka dhako ma imedo e kad ni mar SHIF. Ng'ur kata kamano owuok ni chikegi ok ochiwo kinde ma gibiro kawo kapok gichulo omenda mar thieth ne osiptende, ka bende riwruok mar governors bekoni counties ok onywand pachgi e chikegi. We have noted that there is no time limit for SHA to make payments. We have had bad experiences sometimes with NHIF. Currently, we have claims of 13 billion from the faith-based that have lasted for up to 5, 6, 7 years. And we had recommended 60 days after SHA receives a clean claim. Absolutely, they should be able to come round and make the payment within 60 days. Migawo mar thieth kata kamano osingone gi dhi tiyo matek mar neno ni ng'ikruok ok obedie. Judith Omondi, Ramogi TV. Migawo mar somo kod duol mochung'ne keto jopuonjre e kuonde tiegruok maong'ere kaka KUSP oyango ni omed thuolo mar oro kwayo ne jopuonjre ma donje kuonde tiegruok gi ndalo 7 kaluwore kod ng'ikruok mar mbui ma ioro e kwayo makamago. Kokalo e ote ma igolo kawuono, migawo mar somo yango ni ochwalo thuolo ne mar nyaka kawuono ne en atamalo marom 70 kende ema oseoro kwayo gi kabende gi jiwo jopuonjrego mapok ochwalo kwayo margi mondo mi otim kamano e kinde momedigo. Duol mar KUSP bende koro oyango ni ng'ikruok osebede mbui ma iore kwayo kamano osekelo pek ne jopuonjre ma oro kwayo, ka bende koro gijiwo jopuonjre mondo mi kik tim chudo nyadiriyo mar ni yorno mar chudo manyien mar e-citizen bende osebedo kod ng'ikruok. Giyango ni gitiyo machiegni gi jokanyo mag sirikal eno ni jopuonjre duto chwalo kwayo margi mbui mar yiero somo mag tiegruok ma onge japuonjre ma owe oko. Governors mawakei ni pacho kae bore